Nyakorongo jonka moro mintiere dakika en 21 tok saa 3 mar okinyi manyiso ni chenro mar mbaka romo chako sani. Chenro chako sani e kinde thuolo mano mar saa 1 gi dakika 40 modong' nyaka rom kanyo saa 5 mano mar onyango. Mataye chenro ni okinyi makawuono nyinga Sharon Ong'aw. Okinyi makawuono Nyakorongo jwanga e chenro mano mar mbaka oromo. Adaro mar mondo miwago mbaka kotenre kod sekta mano mar somo ahinya bagni mabedo bedo kaneno e sekta mar somo machiegni ni. Inyalo paro juma mokalo na nitiere ng'anyo mano mar Kupet kanyakla kod Nat. En mana ni Nat nochungo margi kapok juma mokalo ne orumo. Ng'anyo mar Kupet kata kamano Nyakorongo jwanga chieng' wuok tich mar jumani ema bende ne gichungo ng'anyo margi. Kata bende ne gichungo ng'anyo margi Nyakorongo jwanga jokanyo mago mag Kupet koro seyo jagoro margi maduonga mano migosi Akelo Misori ni noketho ng'anyo makamano apoya nono. Wira ni nok gichoko pachgi kaluwore kod okang' mano mar chungo ng'anyo. Kokamano wang'e ni TSC kanyakla kod riwruok mar Kupet nochopo girmiti mano mar chungo ng'anyo mano chieng' wuok tich mano mar jumani. Wawinjo na ginero mabende Akelo Misori kanyakla kod jata chenro maduonga ka TSC Nancy Macharia ne owacho kaluwore kod chungo ng'anyo kapok odonje twak. We have got a lot of host of things. In the ensuing arrangement, in compliance with the court order which was instituted and which is coming up on 5th, that is Thursday, from the union side, we suspend the strike and ask all our teachers to go back to class pending the speedy resolutions of these matters as already agreed upon between us and the Commission. And after a day-long meeting, we are happy to report to the nation that we have reached an amicable settlement which will enable our teachers resume duty immediately. As promised on August 21st, 2021, the Commission is today pleased to confirm that the government provided funds for the implementation of the second phase of the CBA with effect from the 1st July 2024, and all our teachers have benefited from the same together with the arrears attendance. Nyakorongo jwang mano kaka chal mar wach na nitiere mane chakruok mar jumani chieng' wuok tich mano mar jumani kana Kupet ochungo ng'anyo margi. Kata kamano wasebedo kwaneno ka jokanyo mag Kupet osebedo ka ng'anyo kata mana chieng' wuok tich mar jumani kapok ne olanda ni ochungo ng'anyo makamano odhiambo mare. Nwaneno ka counties mopogore opogore jokanyo magi ne odhi e ng'anyo. Omiyo kiny makawuono dibed ni Kupet pogore mane penjo mabende wanyalo bedo ni wapenjo nikech chal ka gima ok gilos e debe achiel. Jagoro maduong' wacho kama, jogoro mamoko mag counties bende wacho kama, ka bende giseyo jagoro margi maduong'. Bende par ni chieng' Jumapil mano mar juma mokalo ka bende pok noromo chieng' wuok tich bende gintiere kod romo mar kuku margi buore Nairobi kama bende ne gisingo ni ng'anyo makamano gibiro bedo ka gidhi godo e wige kata mana jumbe mano mar ariyo. Nyaka gisani kintiere kor gwenge mopogore opogore bende ni japuonj inyalo somonwa paro skul kama intiere bende jopuonj osedhi e sikul makare bende nyithindo ipuonjo makare nikech par ni e wik mokwongo juma mokwongo nyithindo nolalo lessons 36 mane bedni itimo e juma ka juma. Omiyo kiny makawuono adhi bedo kod welo 4 moko kuomgi adek kuomgi Nyakorongo jwang biro bedo ka tudra kodgi e yor lony mano mar Zoom. Achiel kuomgi ema bende biro bedo ka tudra kodgi sani e studio mar County mano ma Nairobi. Mano Ibrahim Okungu ma en jalup jakeno mano mar Kupet mano buore Nairobi ka. Ibrahim inyalo mana kawo thuolo mar moso Nyakorongo jwang. Erokamano Sharon, Nyakorongo jwang akono mos ma kamoro amora ma untie ni okweuru. Amor mar donjo e Ramogi TV mondo mi waler weche madhi mbele nikech aneno ka jopiny osebedo gi parruok mang'eny ahinya ka giparo ni Kupet pogore. Nigino ni jagoro maduong' miluongo ni Akelo Misori moritowa owacho ma then owacho ni jomoko be mantiere kaunti opogore
kaka jogoro mantiere county, kila county be wacho mare. To wabiro ka mondo kawuono waler wach gima dhi mbele. Nyaka ler ne nyiko Ramogi Ajwang' wach mantiere nikech bagni bende osebedo nikech ing'e jonyuol ema koro wawe gi bagni, jopuonjre wawe gi chochni. Janyuol penjo ni ater nyathine sikul kendo ochako duogna nyathi dala kosatim nang'o. Nikech nyalo paro chieng' wuok tich. Yes. Nitiere skunde moheu 50 ma bende nogolo nyithindo mondo dog dala wira nikech onge jopuonje e sikul. Sani koro janyuol mana samoro nyathine na somo kata mana Busia osedok dala, samoro odak kata mana Mombasa. Ngeno penjo ni achaka duok kenda chaka keth fair nyathi ochako duogi nyalo mana nyiswa chung kaka nitie sani. Okay, anyalo wacho ni duok ma nyithindo dala mano was one of the success mar strike. Nikech ka koro sirkal noneno ni nyithindo chako dok dala, koro kane gidok piny ma giluongo National Executive Board mar KUPPET. Miluongo ni jo nikech nyalo paro juma mokalo ne gidagi ni ok girado kodgi. Kendo Nancy Macharia kod joge nong'anyo chuth ni ok wabirado kod KUPPET. KUPPET nyaka luong gi call of strike nikech nitiere court order mane nitiere mondo ka gidoge e debe mondo giwuo. To jo KUPPET ga kelo Misori kod jo motelno kelo Misori, Omboko Milemba kod Jenga and the board members te gi National Governing Council noramo ni gin ok gidhi luoro wach court order no, gidhi mbele kod ng'anyo mano otimore chieng' wuok tich. Koro bang' wuok tich e ka sirkal no ni kara gin en serious. E gin koro ne gidok chien ma giluongo KUPPET ni koro wabedo ne e agula chiel mondo mi walosi. Kamano. Ang'eni mathoth biro bedo kwa yango ni nyiko Ramogi Ajwang' gin yore ma bende omiyo ng'anyo ma kamano nochungi nikech nitiere kata mana moko kuom joneno magwa makia ni ng'anyo mar KUPPET de to nochunge nang'o, dwaro bende nochopie e kinde mamoko. Kok mo nyako Ramogi Ajwang' kopogre gi Ibrahim Okungu bende dhi bedo gi jogoro mago mag riwruok mar KUPPET e counties magwa makalua. Chaka ne gi county mano ma Migori kama wantiere gi jagoro ma KUPPET mano mung'ere kaka Orwa Jasolo. Orwa harwakni misawa inyalo mana kawo thuolo mar moso nyiko Ramogi Ajwang' monde. Ramogi duto mawinjo wa chenro makawuono wamor bedo e radio marwa mar Ramogi mondo waler wach maber e weche matimore e KUPPET ka mondo jothurwa ong'e, jopuonj ong'e gima timore kod weche mwaywago gi kaka waloso wechego. Erokamano. Erokamano ahinya. Kwachako mana gi Migori kanyo, bed ni jogu kata mana jokanyo magu mag KUPPET mane kaunti ma Migori bende gisedok e skul nikech naneno ka nitiere chochni makoni kod kocha ne jonyuol gi jopuonjre. Samoro kaka jagoro e kaunti ma Migori nyalo mana chiwonwa ler makamano. Ji osedok e skul kendo jopuonj osedok e skul kendo nyithindo manyowa ni dala kendo duogo kendo gi report kendo sani. Mak mana ni jopuonj odok tok mor. Ok gimor, gidok adoka nino gidok nikech weche mane gidwaro pok ochopi, lakini gidok tok gimor. Iwacho ni gidok tok gimor. Ang'eni kaka in ka Orwa hilo jopuonje ibro bedo kinyiswa ni mor kata mana koso mor en nikech ang'o. Kopogre gi Orwa Jasolo nyako Ramogi Ajwang' bende nitiere gi jagoro mano mar KUPPET e county mano ma Siaya Sam Opondo. Sam in bende arwaki ni machiegni mos nyiko Ramogi Ajwang' kasti nyiswa ka jopuonje county ma Siaya mantiere bwo riwruok mar KUPPET gin bende gisedok e sikul to bende gimor koso gin bende koro gikun awach kamano ka mana machaka mago mantiere county ma mano ma Migori. Erokamano Sharon, amoso nyiko Ramogi ni oyawre uru. Wan Siaya koni kaka Orwa Jasolo wacho Migori kocha, jopuonj ma Siaya be ok mor. Jopuonj ma Siaya are very very unhappy. Lakini kata kamano gisedok e skul, but pod gin ging'ur. Pod gidwa ng'eyo maler kabisa gima notimore manomiyo ng'anyo rumo without any warning. Japuonj ma Siaya kata odok e skul ok omor. Erokamano ahinya. Koro mor kata koso bedo mamor mar jopuonje bende biro bedo kunyiso nyako Ramogi Ajwang' kwa wana odhi nyime gi chenro makama bende adhi bedo gi jagoro mano ma KUPPET e county mano ma Homa Bay Stephen Yogo ma bende biro bedo ka tudre kodwa kwa dhi nyime gi chenro makama. Ibrahim iwinjo ni jopuonje ok mor kabisa. Mano tadieri. Koro ingeni sama japuonj puonje klas nitiere gi ndero mong'ere gi dongere kaka motivation nikech nyithindo bende kipuonjo nyaka ibed motivated. Wachage kanyo. Kamano. Koro anyalo wacho ni ka waneno gima dhi mbele skunde jopuonj ok mor gi gima ncho timore nikech kochopo chieng' wuok tich eka ne wachako Mothers of All Strike mane dhi mbele. Kendo anyalo wacho ni chieng' wuok tich no counties te mag Kenya ka mag jo KUPPET
nosebedo gi dhok achiel ma giwacho ni koro nodhi bedo total lockdown. Kendo nwang'e maler ni skunde te koro idhi lor, nyithindo dhi dok dala. To kata kamano, kanochopo chieng'no, to nono ka jatendwa nonyiswa ni gine meeting Akilo Misori gi joge. Koro gima notimore meeting kanyo, nyaka sani pod ok wang'e maler ahinya. But wanyalo mana wacho ni, ing'eni in a war, you have to listen to only one general. And once the general have spoken, jomoko nyaka koro watimango nyaka koro walwa bang general no. But jopuonj to ok mor, but jopuonjwa, as I've said, ang'eni most of you ok mor, but tijgi to gitiyo tich maler e skul sani. Ginyalo bedo ni ok gimor, lakini ok ginyal we nyithindo. Kendo tiyo to gitiyo maler kabisa. Kendo anyalo paro ni skunde ma Nairobi te, jopuonj ose ripote, onge japuonj kaka nowach chieng' wuok tich ni tich ariyo gidonji, jopuonj odonjo te skunde. To jopuonjre nitiere ndonjo te. Nikech kata mana wige ariyo go jopuonjre ne onge skul. Ino ka skul nigi nyithindo 800, nyithindo mane biro ne nus. To kane ginya ni mgomo oluong obedo called off, ne gidonjo skunde, kendo sana anyalo wacho ni skunde ma Nairobi nyithindo nitiere te. Kamano. Oro e kaunti ma Homa Bay, e kaunti ma Migori kanyorwa, bende ng'eni jopuonje mantiere bor riwruok mar KUPPET nowuok oko kar nyalre kata mana kar rombgi mano mar ng'anyo kaluwore kod ng'anyo ma bende KUPPET noluongo. Nyaka sani kiwacho ni jopuonje ok mor. Dibed ni giwacho ang'o? Koso bedo mamor ni biro gi ang'o? Nikech japuonj ko ok mor, to bende wang'eni penj naneno kanyo ka TSC bende noselando. KCSE ibiro bedo kachako next month, mano dwe mabiro. Chieng' tarik naneno 20 kod mana abro mana yango, ten mana wado mana gi jumbe 8 kende mar mondo mi penj madongo chaki. Wang'eni wantiere gi KPSEA, to bende wantiere gi mano mar KCSE. Mor kata koso bedo mok mor margi ikelo gang'. Charon, adwa wacho ni sama ne jopuonj wuok ka dhi e ng'anyo, ne nitie gimomiyo ne giwuok ma gidhi e ndara. Kendo process mar ng'anyo noluw nikech muajiri marwa ma Teacher Service Commission notamre winjo weche jopuonj. Koro nowacho ni nyaka wachop e ndara mondo mi muajiri obed piny kodwa mondo timiza gik manowacho manowadwaro. Koro gik manowacho ne wadwaro mochako ne gin 9 manopango e line ni kwadhi e gomo to mage manyaka tim. Bang'e no waduoko gi chien nyaka 6 manowadwaro ni nyaka tim. Koro sama ne iluongo gomo, makori wacho ni gomo orumo, nyaka ne general marwa nyiswa ni gik manodwaro 6 ka ma itimo kama, kendo timelines ma jogi oyie ni dhi time en kama, omiyo koro weche ber nyaka dog e class. To mana kaka japuonj kungu wacho kanyo, nyaka samo weni waneno mna gik moko e social media, onge official communication ma National Executive Board osegolonwa, nyaka wan commandos mane nitie counties gi mondo wang'e maler ni to gigi di jatendwa ma en tajiriwa nowacho ni gidhi loso gi e yo machalo nade, nikech nowacho ni magi to kodog e class kapok otim, to pok otim gi. Wan gima wan go en mana promissory note ni ibro tim macha ma idhi tim. No wuke gomo nikech promissory note, koso no wadwaro ni gigi otim mondi kore kwadog e class. Mae gima wang'o puonj nikech ok wanyal nyisogi ni en ang'o mwatimo kata mwayudo e gomoni. Machiel kuom gen singo ma bende nosingi ma bende pok ochopo. To bende waloso kata mana wach machielo kata mana kiwinja e kaunti ma Siaya kanyo Samo Pondo. Wach machielo ang'eni nantiere romo ma bende nuntiere godo kaka jo-KUPPET. Mano mar yango kaka romo kaka ng'anyo nene beni dhi nyime e jumbe mano mar 2 mano jumani. To ka neno ka ng'ur mar jokanyo mag KUPPET e kauntis mopogore giwacho ni okwongo mondi jagoro maduong' mano mar KUPPET Akilo Misori ne ochungo ng'anyo apoya nono mano kochok pachu. Nikech chieng' wuok tich onogono naneno ka ng'anyo natimore e counties mopogore. Chieng' wuok tich nogono sikunde ooro nyithindo dala. Chieng' wuok tich nogono odhiambo mare TSC go KUPPET koro ochopo e winjruok. Samoro ikol ne nyikora mgejwang' mar mondo mi ong'e na bagni man kanyo. Sharon, gima notimore kanyo ne nitie gima kizungu nyalo luongo ni infidelity. Nikech ng'anyo kaluwore gi katiba mar KUPPET, National Governing Council ema nigi teko mar luongo ng'anyo. Article 22 Part C mar Constitution mar KUPPET kendo wacho ni National Governing Council ema is the only organ manyalo kendo tieko ng'anyo. One, kakorwa owacho one commanders on the ground. Ne okwang'eyo kata ni there is a meeting madhi mbele between Teacher Service Commission to the National Executive Board.
Nitie gima dwani mondo correct ka Sharon. It is not proper to wacho ni Akelo Misori no chungo ng'anyo. Oyo. Akelo Misori ne ok ochungo ng'anyo. Ng'anyo no chungi gi National Executive Board. National Executive Board nyaka shoulder the blame, nyaka gikaw responsibility. Gine mane gidhi a meeting, ne gibete meeting magi sign, they were present. Technically, ne giyie gi resolutions mane owuok from that meeting. Wan kaka Kuppet kane wabago ng'anyo, ne wantie gik mane waluongo ni bare minimums. Bare minimums mane wadwaro ni nyaka bedie some firm commitment ne gidhi timore. One of them en career progression guideline. Of course, wang'eyo ni career progression guideline ok en gima nyalo timre dichiel ni tim. It is a process. Nyaka to ne TSC miwa a very firm commitment ni career progression guideline en gima gidhi review nikech kata court nose wacho ni career progression guideline is illegal. So career progression guideline ema en responsible for the stagnation of teachers. Yudo ka japuonj ni e job group achiel for the last 30 years. Reason momiyo japuonj ok nyal idho ngas, career progression guideline. Mama gima TSC should have come out very firmly and stated. Then it is something that they are going to review immediately. Ok the process has started. Mane gima jomoko luongo ni promissory note. A promissory note is nothing in a situation ma koro wa call off the strike. There should have been something very, very concrete. Wang'eyo ni serikal ma wadil go en serikal manigi ujanja mang'eny. Emomiyo ne wa insist ni JSS teachers nyaka ndiki on permanent and pensionable basis. The JSS interns. Interns is an arrangement moroma is an abuse in labor practice. To wang'eyo ni serikal ma wadil go sani en serikal ma mjanja kabisa. Onyalo dwaro in future ni mondo ndik jopuonj on casual terms. Mano emomiyo wan kaka jo Kuppet ne wadwaro ni the JSS intern teachers omi permanent and pensionable employment immediately mondo wa keep the government in check. Mano ne okotimore. Then promotion of teachers. And very disappointing, kang'anyo rumo, tinyiso wani TSC owacho ni promotion of teachers en gima bro timore as soon as parliament is going to allocate funds. Why a parliament? We know our parliament the way it behaves. TSC will continue telling us ni parliament poko avail those funds. So technically it means ni promotion go okbiti more. Ni kechkibro medo nyiso we are ready to parliament poko miwa pesa. To wang'eyo parliament, our parliamentarians fight for themselves first before they fight for anybody else. Kuom mano, ng'anyo no rumo, teachers are unhappy, nikech the bare minimums mane wadwaro ok wayudo a firm commitment. But I'm making that correction. National Executive Board te in totality nyaka kaw responsibility. Secretary General TJ and Lando, what they have agreed as National Executive Board, kata National Governing Council, kata Annual Delegates Conference. Kiku hang akelo kende, kiku gur akelo msalaba kende. Everybody in the National Executive Board is responsible. To bune kote ndeka namna gimano sam kapoka dhika tamana ira okungu mabina ntiere gode studio county ma Nairobi kaindi. Nano kamoko kuom jokanyo mag counties mopogore koro dwaro mar mondo mi tich gi oke tich mago jo NEB National Executive Council mago jo NEC mago mabindo sibido katamana katayo. Mano be nyalo timore nikech nitie constitutional procedure mo provide for that. But koro what ithicho giyoko on what basis? Ithicho giyoko on what basis? Kithicho moko kuom gito all of them must go. Ok nithicho moko to moko dong. To gima be nyaka ing'e Sharon. Sani Kuppet one constitutional moment. So at the same time wang'e ni yiero biro in about 1.5 years time. Gima nyaka ing'e en ni jomoko osechako go campaign. Jomoko osechako go campaign emomiyo ineno a lot of things mabro timore branches, press conferences, iyanyo Secretary General. Siasa tayari jomoko goga siasa. Koro kiking'e on the surface ne idwa ni mondo othich officials moko oko. Ka ng'ato dwaro, ka an for example Sam Opondo, Executive Secretary Masiaya. Adwa ni mondo othich oko for example my brother Samuel Orua, ka en a member ma National Executive Board. Nitie procedure. Nyaka ket petition. So far onge ng'ama oseketo petition.
onge ng'ama oseketo petition. Mane gima courts wasamoro luongo ga ni hot air. Kata kamano, personally, I wouldn't see any urgency mar thicho oko ng'ato at this point in time, and we have elections in less than 16 months. Ero kama nya sama bende okungu kana mana nyalo kana mana lero nini sambe do lose moko kuom dwaro demands ma bende jopuonje na dwaro manyaka sani moko kuom gi hiwinjo kanyo ka bende gin mana ma osingi ni bro bed kikete tema samoro ni nyikora mga jwangi ngini samoro ntiere dani moro mandala kacha oworo ni to nango meni nitiere kana na pogrok mar paro kupetka ntiere gigo eko ma bende jopuonje na dwaro inyalo paro jopuonje mantiere borirok mar kupet bana dwaro manyaka sani kakoro chung ng'anyo mage ma osechopie kare nikech nanjo kata mna ka jatendu akelo misori wacho ni medical cover mano kumba mar thieth en achiel kuom allocations pok mar omenda mabende noket kare wacha gi gik mano dwaro gi gimo sekete tim momeni koro ng'anyo makama ochung. Okay, anyalo wacho kama wadwo pondo japuonjo pondo kod Orwa Jasolo ma gisewacho mokwongo en ni the blame okonego bed nyakelo kende blame okonego bed nyakelo nikech ado nyiso categorically ni one a national executive board gin ji apar my structure moro be onego bed ni koro jopiny ng'eyo gin national officials to kichako chairman en Omboko Milemba, jagoro en Akelo Misori, jalup jagoro iluongo ni Moses Ntorima, jalup jakom iluongo ni Julius Korir ma ok Rift Valley, treasurer iluongo ni Jenga Mwedhi, jalup treasurer iluongo ni Ronald Tonui, then we are called secretary, organized secretary iluongo ni Paul Maingi from Ukambani, one called secretary motelo ne weche mag jopuonj mag secondary te, secretary secondary miluongo ni Obocha, one called secretary ma otelo ne tertiary institutions, bende mano be wantiere godo e katiba marwa, iluongo ni Chelimo Chelanga, kod one called national women representative miluongo ni Kathy Rabilianga. Kaneno joma nodhi e meeting no, jo national executive board giduto tene giketo signature maggi nyiso ni gin ne gintiere e burano mane oluongo gie ng'at mane onge ne chairman kene nikech owadgi notho koro apani ok nobiro Omboko Milemba but anyalo wacho ni kaka owadwa Opondo osewacho katiba nitiere ng'at achiel kende mawuoyo ka usebedo piny e mesa to executive secretary general ema wacho gima timore kata kineno jo TSC bende ne ging'eny commissioners nitiere timo nocho gine nitiere te lakini CEO kende ema no wuoyo ok onyalo wacho ni Nancy ema no luongo burano call off the meeting gakelo ji ariyo kendgi jogi tende nitiere kanywero koro ka dok piny be kaka jaduong' Opondo wacho jaduong' Jasolo wacho jopuonj ne chuny gi lit ahinya nikech gimiluongo ni career progression anyalo lere matin career progression nokelo gimoro ma before that ne wan kod gimoro miluongo ni scheme of services. In the scheme of service ne indiko graduate teacher gi job group L, bang' higni adek no indiko gi job group K, bang' higni adek idhi job group L. Kia kanyo titimo penj mar promotion miteri godo mbele ma iluongo ni job group M. Koro job group M ne nitiere ji mang'eny manobedo jolup deputy kata principal gi job group M no. Kane gikelo 2016 ne kelo ni career progression. Career progression odhi ong'injo grubegi. Koro kiondiki ichako gi C3 mane group mane gikelo. Kiwuok e C3 idhi e ichako gi C2 idhi e C3. Kiak e C3 idonjo C4 mano nyaka itim interview. Kiwuok e C4 idhi e C5 interview machielo. Kiwuok e C5 idhi e D1 interview machielo. D1 idhi e D2. Koro mondo mi ng'ato bed kata jalup principal e school miluongo ni sub county school nyaka ibed e D2. Koro mono chuni mondo ng'ato wuog from C2 tidhi nyaka D2 mano kawo higni adiwa ikawo C2 higni adek ikawo C3 higni adek ikawo C4 higni adek ikawo C5 higni adek ikawo D1 higni adek madi higni 15. Koro ng'at mondiki itieko at least 15 years mondo ibed kata deputy principal mano job group mondo mi promotion mano career progression ni mondo mi ibed jalup japuonj maduong' mondo ibed japuonj maduong' ichaki kawo another 3 years mabe okochono ni 3 years go bro rumo. Koro mae gima lit ne jopuonj kabisa nikech gipenjore ni ndalo machon ng'ato ne bedo kata principal kata jatend school kos bed chopo higni 30. Sani koro career progression okete mondo mi bed kata jalup japuonj maduong' nyaka ibed gi higni adiwa ibedo gi higni 45 kadhi mbele 45 kadhi mbele idong gi higni 15 kende mar puonjo. Koro ibedo japuonj jalup japuonj higni 2 higni 3
kidhi ni mondo ibed principal ise retire. Koro system mano kel mar career progression onya nyasa jopuonj. To mano gima namba achiel mane wacho ni gino nyaka dhiyo. Mar ariyo, gima ne hinyo jopuonj kabisa en gima iluongo ni junior secondary JSS, jopuonj mag JSS gi. Jopuonj gi chandore kabisa. Pok ang'ino se ler ndalo mang'eny ni jopuonj gi ichulo 17,000. To 17,000 ni pok ong'ad mar thieth, NHIF. Pok ong'ad NSSF. Pok ong'ad loan mano somo godo university. Pok ong'ad NSSF. Pok ong'ad housing levy. Japuonj ni donga siling 10,000. Odong gi siling 10,000 kende. 10,000 japuonj mosomo mo graduate mar gi nyithindo. Inyalo ndiki 10,000 kuom higni 2. Mane manwa tamre. To pod iluongi ni intern nikech ok miyo rak mongirore. Ok omiyo rak mongirore. To interns ni idwa mondo mi gipuonj the new curriculum iluongo ni CBC. CBC kano biro gine mano they have been trained jogo osetiega nyalo handle CBC. Mano grade 7, grade 8, koro wadhi chako grade 9. Koro wawacho gania kidwa mondo school obed maber ne japuonjre nyaki make sure ni itiyo gi iketo japuonj obedo maber. Koro wawacho ni ka jogi te nyalo ndiki within 1 year mane wawinjore go ni 1 year tindiko gi ne ber. Sani mik mana promise ni biro bedo dwe mar achiel gidonjo te. But kana timo research mara motegno to nafwenyo gimomiyo sirkal no dwa wachno gi TSC ne gino ni kapono ni Kuppet kapo ni gindiko jogi e strike mar Kuppet to jo Kuppet ema dhi kawo credit. Government ok ne dwaro mano kata matin. Koro gidwa mondo mi play hide and seek game mondo karomo January to kaka ne gi promise chande ema gitim. Ndini nyoro chairman mar budget nowacho ni pesa nitie. Kidhir ministers gi pesa nitie. Senators wacho ni pesa ne giketo. But TSC wacho ni pesa no pok omigi. Koro ng'ama play game ka en ng'awa. Dong ino no kan tiere game moro mabiro play dika. Mane wach maduong' nikech bende kata mana kaka sector mar somo bende medo dhi. Chal gima ng'anyo makamagi bende nyalo nene kinthuolo mabiro nikech kata mana kintiere county mano ma Migori kanyo Roja Solo. Kinde ka kinde jopuonj bende ka ng'anyo ging'anyo kaluwore kod winjruok margi ma bende ok chop kata mana ok chop gi sirkal kata mana ok ket kare. Nyaka sani nitiere moko kuom dwaro mathoth ma bende kata mana miselero makamago ma bende pok okete tim. Manyiso kata mana kinde thuolo mabiro jopuonj pod nyalo biro duogo ng'anyo nikech nyalo paro lakteche bende ne gichungo ng'anyo kaluwore kod singo ma bende nomigi. Ka singo no kochopi iwinjo kanyo ni chint nagi singo ng'anyo. E counties mopogore nikech counties bende pok ochulo gi pesa. Awinj pachi kasto hawinj mano maro. Anyalo nyisi ni ya ng'anyo pod biro bedo. Kendo sani gima nyalo wacho ni sirkal oseng'iyo ni kara Kuppet nigi powers ginyalo bedo gi mobilize jopuonj mar ng'anyo. Anyalo wacho ni Sharon ni ng'anyo mar jopuonj mane wang'anyo godo ni e gin wanwang'o the second phase mar CBA. Pesa no nyocha oselal no onge. Bende mumina pinji kata mna rwaka mano bende en ndhogo kata mna jopuonj nikech jopuonj no wuok kanyo gi mor gi ilo ka gi ng'anyo counties. Ne onge mor. Ne macha ne lit. Nikech nano kata mna kamoko kuomu bende udhi kata mna skunde mopogore udhi golo jopuonj ma bende puonje skunde makamago. Moko chamo nyaka miga gi skul. We are ler ni machno. Chieng' mane koro chieng' tarika tich gineno ticha Monday. Ne wan kod prayer day marwa mar jopuonj ma Nairobi Shauri Moyo Social Hall. Kwa wuok kanyo nwadhi skul ni St Anne mwagolo jopuonj mane kanyo. Kwa wuok kanyo wadhi Aquinas mwagolo jopuonj. Kwa wuok kanyo wadhi Roma Girls mwagolo jopuonj mane puonjo kanyo. Kendo nyithindo ne mor kabisa ni jopuonj go dhiyo en aki mar jopuonj. Kwa wuok kanyo nwadhi Fafa Jericho. Kwa dhi kanyo wadhi koro samane wane gate mar Buruburu. To ka jopuonj puonjo. No, ok ne gipuonji lakini ne gintiere skul. Ka wachopo Buruburu makoro watieko Buruburu ma wawuoyo wada wuoyo gi jatelo maduong'. To waneno news ni ng'anyo osetimore nade? Ng'anyo koro ng'anyo olad ni orumo ka wane process. Aya koro akene orwaki ntiere county ma Migori kanyo. Iparo ni koro joneb gi jokuku maru gi gin dhogo koso nang'o. Isa ka jono orwaki ndiko oselal kanyo. Akene Sam bende ntiere county ma Siaya kanyo. Aparo ne chid nade mano mar weche mutendre kod tudruok. Kata kamano bende nono en chal ka gima koro ndhogo kata mna jopuonj. Nikech kiny ka koro kuku mar Kuppet kata mna jotendu koro biro luongo ni wuoguru oko koro wang'anyo. Japuonj ok bi bedo kata mna gi siso mar ng'anyo. Anyalo wacho ni ok wanyal give up. Ok wabi give up nikech ang'o? Awang'eyo sirkal matiyo godo. Kaka Oponono wacho ni sirkal matiyo godo sirkal mar Mkora kabisa. Kendo bedo sirkal mar Mkora ok gidwar mondo me gifinji kabisa. To jopuonj mag secondary gin very ready. Kapono ni weche mowach ni bro wach gi ok ochopo kare. Pod wabro dhi ndara.
kendo wabro dhi ndara in a big way kendo wabro ng'eyo koro ni kara wan gi teko mar dhi ndara to nacho ni dong mana matin ne jumbe 8 to piny madongo chako KCC nyaka rom gajwang par ni TSC no sechiwo kanyo report ni biro bedo ka chako chieng' tarik 22 mar dwe mar 10 mano dwe manyiena obiro bedo korumo kanyo chop kanyo chieng' tarik 1 mar dwe mar 11 matin ne jumbe 8 kende to penj maduong' biro bedo ka chako deno kamano bende biro bedo ka kelo chochni nyaka ne jopuonjre nikech sani ka curriculum joma mokwongo chan wacho ni lessons 36 olalalala kamano manyiso ni juma mar 2 makamano nitiere kata mana kuom jonyuola moka temo kata mana tero nyithindgi skul ne girito mar mondo mi lwasi makama obed makare kamano anyalo wacho ni jonyuol kik bed gi wasiwasi gi gima dhi mbele nikech jopuonj achiel gi mowacho gi gine magi seto penj gin achiel ema gibiro rito penj kendo gin jopuonj achiel gi ema biro nono penj koro ging'eyo gima biro nono gima biro timo syllabus en gimoro mar 5 years but ok anyalo wacho ni kaluwore sani to ok nyal bedo godo nyaka igarum but apani mbele kanyo obro bedo ng'anyo miwacho ni kukata ya shoka obro bedo ng'anyo maduong' kabisa but sani to kaka wasedok e school ang'eni term date ok nyal bedo interfered with nikech so far wamiyo chance nikech wamiyo gi benefit of doubt matin mone wang'e to kaka giwacho ni gibiro timo wachiel ariyo adek gibiro timgi but sani tanyalo promise jonyuol ni okane ka nyalo bedo nyaka KCSE room kamano to weche motenore kod medical insurance nikech bende ni winjo kanyo ka jagoro moro maduong' nwacho ni en achiel kuom weche mabende noselos medical insurance bende en wach marach machando jopuonj nikech gimomiyo nowacho medical insurance nyaka losi nitiere pesa manogol gi sirkal bilion 21 koro bilion 21 ni kane budget osoma maigani nicho duoke piny nyaka bilion 11 koro ka higa mokalo bilion 21 ne okoromo jopuonj to duoke piny nyaka bilion 11 mane monacho ni bilion nyaka bed restored but the major problem tabu mane nitiere kabisa na mokwongo en ni osuptende mang'eny ok ne chul pesa nikech kwa penjo tinyiso ni sirkal ni kod system magichulo pesa quarterly iyo ikoro kaka awacho ni ikoro kaka New Nyanza General Hospital dwaro mondo miyo timnade othiedh jopuonj ikawo kata milion moro timiye tinyise ni machago do tich to koromo dweche 3 twachakwa mi bill go te koro nuogo ka bill mar osuptende nodhi mobedo malo mang'eny kabisa ma sirkal gi TSC ok ne or pesa koro kane wang'anyo to nyiso ni the last 2 quarters man ok ochul nchagi chulo which means ni sirkal mwan godo dhok magiwinjo en mana dhok mar ng'anyo no kende through ng'anyo no omiyo koro osuptende moko osedoke panel mancha giriembo jopuonj ni pesa pok wayudo koro ok wanyal thiedhou pesa pok wayudo konego bedi thiedhi 3,000 koro thiedhi 1,000 pesa pok wayudo inyisi ni ka in gi nyithindo 3 matuo odiochieng' achiel ok wanyal thiedho nyithindo 3 dichiel yier achiel mithiedho inyisi nang'o pesa pok wayudo koro waregulate ma in kituo tibiro bang' ndalo 7 kapod ituo tok thiedhi kibiro kawuono itieko ndalo 7 ka gichak thiedhi kendo koro magi weche mabende wang'anyo negi but gima nonyiswa ni sirkal oseoro pesano koro waritane mondo wane nikech ka gi promise ing'eni en sirkal ma promise dong ne gi promise ni gitimo mano wadang'e ni to be gitim adieri so that next time kapono ni wadoke ng'anyo to wadoke ng'anyo ni kwa mokwongo chok ne utimo sani be koro sani koro kwatimo ang'o ok wabiyie nyaka wadoge mesa mwane kundiko piny to ang'eni next time kata mana okang' machiel mabende ng'anyo ma kama gibiro bede kibago ok ong'ere ang'eni jokanyo maga kopet ni jokanyo kata mana jogoro mopogore mabende nitiere counties Rwaja Solo kanyakla kod Samopondo kaka naloso ka giwacho ni jopuonj odok e sikul nikech mana tich mar mondo gikony nyithindo nikech en koro oselokore japuonj koro ng'anyo nosechungi ten mana ni ka ne gi reject ne gi kwedo kata na dwaro mano mar chungo ng'anyo motivation kache mana penjo japuonj modok e skul okinyi makawuono kongo kaka jalup jakeno mar Kupet en ang'o madinyise samoro kata gineno kata mana achiel kachiel e staff room magintiere kamano anyalo wacho ni motivation mar japuonj to odok piny but anyalo wacho be ni nomedwa pesa moro matin nikech pesa manyomedio chako en gima 1,000 nyaka 6,000 highest paid teacher mano second phase mar CBA mane sirkal oro to hope kata mor ma jopuonj ni godo momiyo kata ka gin staff room to mor achiel ma gin godo ni joma ntiere branches nochung' kodgi mar ariyo jopuonj nodok e skul ka mor ka gineno ni kara wanyalo bago ng'anyo ma sirkal winjwa ing'eni mokwongo jopuonj secondary ok ne dhi ga ndara
Kan luongo ng'anyo ok ne gidhi. Ne gipondo gidok gipuonjo. Joma ne dhi ge ng'anyo ne gin jopuonj primary kende ma iluongo ni jonat. But ng'anyo mane obedo sani omiyowa teko ma wang'eyo ni kara wan kod strength marwa mwanyalo timo gimoro ma sirkal winjwa. Koro mano is the biggest motivation ma sani jopuonj ni godo. Ni kara wanyalo bedo piny mwang'any ma winjwa. Koro kata bedo ni ok wayudo gimoro mane gindiko te, but wang'eyo wan gi teko kamoro. Bende nitiere gino remo ngere gi dongere kaka victimization ma bende duol mochung' ne ndiko jopuonj TSC wacho ni onge japuonj ma bende biro bedo victimized. Nikech ingene bende kata mna kaka TV mara mogi nwatango kata mna wengeu kaka nong'anyo to ma bende employer kata mna ng'at mondiko witich bende neno no kung'anyo. Watch victimization in the last victimization ok nyal bedo nikech ingene ng'anyo no ne en kisheria. To koro ng'anyo kosebedo kisheria to there are apparatus matimore. Koro constitution marwa omiyo oketo thuolo mar ng'anyo ma kino ka weche moko ok dhi ni maber tinyalo ng'anyo. Koro king'anyo to ok inyal bedo victimized. That is why jopuonj mang'eny dwaro gimoro ni return to work formula. But in the return to work formula, even though Nancy ok no expound gina ahinya, but there is a kama no wacho ni there will be no victimization. So mano be nomedo jopuonj mamoni nikech wang'e ni koro kata kwa ng'anyo machal nade there will be no victimization because the strike mane wantiere was a protected strike. Kamano. Bende karamna ko pogre gi manya kwarum gajwanga par nyalo tudri kodwa achiel kachiel mano ko kadho yore magwa mag tudruok achiel kuomgi nyalo oronwa ote machuok kioro ote namba mar 3:600 mbui magwa mag oganda mano moriwo Facebook, wantiere X, wantiere kanyo Citizen Digital, kanyakla kod YouTube mabende aneno ka wantiere achiel kachiel. Nyalo bendo kisumo ote mari mar mondo mi inyiswa bende pachi kotende koda paro mabende wadhi godo nyime. Abiro bedo kasomo gi kwa ka yo matin. Bende parni pod wantiere ka gi samo pondo gi orwa jasolo en mar ni weche motende kod tudruok maga jawa matin. Kata kamano watemo mar loso mitambo mondo watudre kod gi heyo makare. Geno maro ni kwa noduoge okang' mar 2 bende obiro bedo kwa tudre gi Steven Yogo mabende njagoro mano mar Kupet e county ma Homa Bay. Waka yo matin aduogi mathoth. Jipange na Viusasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na Viusasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na Viusasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Tuguk tugul ko kimi komye. Ak anendet ni kwawech. Is Kalenjin your language of the heart? Kerkonyeku. Then we have a sweet surprise for you. Wow, kimnatetab chomyeto. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mune sigiun cheptangung nemingin asimakiker. Mamache ninyi, mamache harusin, ako mamache kaingwangine. Kaiker, aibuni kakokachi weringung koi. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. On today's episode of Champions of Change, we visit Jijenge makers as they show us how they collect, sort, and turn this waste into construction material. So we make building products made out of recycled plastic. For the plastics, we use HDP plastic, LDP plastic. So you have to be specific. Yes, there are specific plastics that we use. These are the heavy plastics. Okay. Not like the PET plastics that are like the bottled water, that are PET.
To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika pale nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital na pia nitaendeleza mambo mengine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Utemo ga tijuka ko sutiyo mana tijinindo. Utemo changu ko wacho mikia. Nyathina nyalo wuok diero tino kadhi kanye. Duoka uru. To wan kendo ni watu ene taban marachar. Gopato marambulu. To bende en gi bag moro makwar kanyo. Asbinda. Kim kamai, niwani wuothe town ni te, man kamoro moro. Idhi kanye ka in kandi. Wachna ni jonyuol ni kanye. Yani an aonge jonyuol na. An nyathi kich. Ne korongo jong machiegni kendo kang mar 2 dakika oskadadek tok sangwen marukinyi podo bilo wach kotenre kod pogruok mabendo sibedo ka mienjo mane riwruok mar jopuonj mano mar Kupet chakre ne ng'anyo chungi chieng' wuok tich mano mar jumani. Bed nyisa ne gisane jo counties bendo seduogo wagonu mos ahinya kintiere kanyo sama Orwa kanyakla kod Stephen Yogo hin bende kora rwaki ni machieg network mano kokadho hembui mano mar Zoom. Orwa hin machakodi kintiere kaunti ma Migori wasego mbaka geno maro ne noluwo twak makama kata bede ne untiere geng'ikruok mano motenre koda weche mag tudruok. Mathoth waselose ahinya kotenre kod dwaro mag jopuonj gik mano kete tim. Samoro mabende Orwa inyalo medo kapok wadhi e thor wach machielo mano mar ng'iyo weche motenre kod doho e kinde mamoko. Aya hinyisa kanyo ni kendo jo county zokwinjo yo makare gen marane ka giwinjo yo makare gibiro bedo ka giduoko ote magi nyakoromgo jwang habiro bedo ka somo achiel kachiel kata kamano okungu chal ka gima in mobuodo kodi kodi nyime kalore ni makori mano ber wang'eni wane capital city kata kamano kodi nyime gi twak makama ka wuone nchinti chang'wen ntiere bura moro mabende TSC nodonjo nego do Kupet mano kaluore kod ng'anyo mabende nochako juma mokalo Kupet bende chako donjo ne TSC mano e doho ang'eni bura makamano bende ngado hodichi makawuono chieng' tich ang'wen kilerno mathoth kotenre kod bura makamano. Okay, hapa ni court case Kupet TSC moko notero Kupet for only one thing, to call off the strike. Gin mane gitero ne mane gimane gisavu godo ni jo Kupet nyaka call off the strike mondo migibed giwinjre. To gimane giwacho kata gimane giwacho e court case no ne giwacho ni kata bura mar do ne giwacho ni gik ma Kupet nondiko piny go te gisechako timogi. To anyalo wacho ni Kupet bende gi lawyer maro biloni Moses Ntorima plus a team of lawyers nikech ene jalup Akelo Misori to en our union lawyer omiwa a lot of advices on legal matters. Kano wuok to embo chako tero gine machielo mondo mi to interpret ni court case mane TSC otero ni owacho nango. Koro duoko ne bedo kawuono to nikech duoko ne kawuono kanyal ng'e mang'eny gima nyalo dhi time duoko no but so far ang'e ni one of the things ma jo Kupet notero and to register whatever they agreed with the TSC in the court mondo bed something mobedo protected. Koro hapa ni mano gima ne dhi mbele kendo kako wuoyo sani hapa ni en gima dhi mbele wach court case koro kanyal wuoyo mang'eny kuome but ang'eyo gima ler ni jo Kupet be nodhi mondo mi oloknegi kaka ne TSC dwaro. Tang'eyo maler ni ka gik moko osetimore ni wachak wandika another
court order moro mowacho ni gik manasi machielo ndiko katete nyaka waregister gi e court mondo gibed valid. Mano winjruok mabende kupet bedo chieng' kamano. Kata kamano ang'e ni bura ma kamano biro bedo kwa luwo odiochieng' ma kawuono e doho ma pacho ka bende kupet gi TSC koro kando osechopo e winjruok ginore ma bende doho koro biro bedo ka yango donge e yo makare. Aya kopogore gi mano bende nitiere deductions ma bende nikech ang'e ni wacho deductions ka bende ma samoro jomoko wacho ni dibed ni kanyo kuma nakoth ochako godo jokupet kose dibed nang'o momiyo ni ng'anyo ma kamano chungi. Jokanyo ma kupet ne japiny ma bende samoro kia kapok ilero negi we ayang negi jokanyo ma kupet jok mantiere e riwruok mar kupet nego bed ni ng'ado ga kwan ata malo 1.8 mano mar osara mar basic salary TSC ng'ado kasto remit koro ka TSC oseng'ado ene mochokonwa pesa go ilo ni third part of the third parties then give a mate to the union account koro ka union account osechopo union account koka wan kod accountants mag union gi national treasurer koro gioro ne branches kila branch koro ng'oni branch ma Nairobi members ugin 100 ukauma makaka mega Masiaya members wen ma ukauma Kisumu en ma ukauma koro gingi koka jo head office ng'enye mathindo thindo to dwe mar boro to nyochok gi ng'ado maling'ling ne manada ni nyiswa nikech nantiere mana weche ma wachore ni dwe mar boro noko ng'ado omenda manyiso ni kupet noko yudo omenda ok ne giyudo omenda to gima ne ginwang'o achiel en miloni BBF ing'e ni en ma ka ng'ato mar masira mane ging'ado to mar masira ne gin 200 kila japuonj ka japuonj to mano is a very unfair labor practice nikech if up to the August 26 the kupet no tiyo ne jopuonj koro ok understand gimiyo TSC ne tamore ng'ado pesa no ewe mondo mi gi punish kupet. Anyalo wacho ni mano is the one thing ma next time wanyaka jo NEB a National Governing Council dibed mane yor thiro ng'anyo nikech ka koro oseng'ado omenda manyiso ni kata mana kaka duol kata mana riwruok mar kupet kaka dwa tayo tije mage mano anyalo wacho ni that is one of the reason and it require wisdom nikech nyalo paro nat no tiek nikech no ng'ad pesa gete ok no miye pesa manat no dhi morumo jopuonj bang'e wacho ni gidwaro services from the members to kapono ni union ok nyal bedo gi pesa that's a dead union koro nyalo wacho ni in as much ne wa push this thing but TSC ni kod one button ni ka utemo mani ok winjowa to wadiyo gini koro apani mano bende nomiyo NEB te wacho ni kara wadoka ne chien matin wanyano watimo nang'o kamano makoro kalure gi nyalo bedo achiel kuom okenge momiyo ni ng'anyo makama samoro jokupet kata mana joneba nomiyo gi wang' ariyo mano jo National Executive Board anyalo wacho ni mano one of the reason mano dhiri godo mano is our secret button mar TSC motimo ne unions kamano to erokamano ahinya wena lusane na hata mane kendo horwagene ka gintiere e yor lony manyasani mar Zoom kawuono Zoom nenore ni timre kodwa marach orwaki ntiere kaunti mano ma Migori kora kekra mana ni kadi winjwa kata kana ok iwinjwa kata kamana agoni mos kaluore kod weche mago mag tudruok orwacha kodi kintiere kaunti mano ma Migori waselose mathoth chutho to kaluore kod ng'anyo mabende nochungo pogruok mar paro kani luo chenro hakeni mamane madimedi Sharon, awinjo uto ulal, lakini awinjo ka japuonj otemo lero maber. Pogruok mantie kupet sani, ok en pogruok mar leadership, en pogruok mar paro, nikech the National Executive Board, mana kaka nopondo selero cha, otemo manage strike masani. Nitie jopuonj mang'eny maneno ni they betrayed the trust mane jopuonj nigo, they betrayed the resolve mane jopuonj ugo koka giwacho ni gik mane gidwaro to mae thuolo mane onego giyudigo. Japuonj pondo nolero maber kabisa ni gima chendo ka mogik en career progression guideline. Career progression guideline nitie gik moko ma dowinjore ndalo mane chake ma TSC gimedo kata mana D1 biwinjo kana japuonj opungu wacho cha D1 nitie D1 1 D1 2 D1 3 kore kidhi e D2 gik moko momedi bang' winjruok. Medical cover miwinjo kiwacho cha medical cover ni nowachi ni en pesa madhi ba sirikal golo ma chopo nyaka 20 billion to kisirisiri ginduse mosmos bodugo nyaka 11 billion
matiende ni jopuonj koro ok nyal yudo services mag jesutende magidhiye ma contracted gi sirikal nikech TSC gi sirikal timo gik moko kiling' e bwo mesa kok wang'eyo. Mano emomiyo ok wanyal trust going forward. Emomiyo winjo promissory notes ka chendo. Ok wanyal trust gima jogi wacho. Kok ondiki piny ma farm commitment mana japuonj Opondo wacho cha ok oketnwa e table. Ok wanyal trust gigi. Giwacho ni wayie wabiro timo. To ka gidok piny to gigologi mos. Jopuonje mahinyore. Magi gik mane wacho ni ok wachak wadok e area machalo kamano. Sani to wadwaro ni gigi otim. Koro pogruok ok en pogruok mar leadership, en pogruok mag paro. An achiel kuom jok moko mosewacho mowuok oko mowacho ni ok wamor gi National Executive Board marwa gi kaka giterowa. Ok wamor kata matin. We feel being betrayed as teachers. Wanyiso gi yo mano nigo gilu ok gidwa luwo gisibu gipandore mana ni awinjo ka japuonj okungu wacho kanyo ni union dues no nyalo bedo achiel kuom gik moko ma omiyo no ogol ng'anyo ni. Ato ok apar kamano. Jopuonj ok ti gi union dues. Ng'anyo jopuonj ne wuok makata onge gima nomigi. Kendo ne gichiwore gi teko gi duto te ka giwacho ni pod gidwa ng'anyo mar nyaka chieng' kata bed ni union dues no nitie kata onge. Mano ne resolve mar jopuonj. Omiyo kapar ni National Executive Board ne nyalo keto mane budget margi ka giwacho nikech koro waonge pesa wawe wach jopuonj. Magi betrol mowacho. Magi mdogo ji mowacho ka. Wadwaro joma nyalo nyono tiendgi piny ma udhi mbele ma wacho ni kata rach kata ber. Nikech magi to gik mong'eyo. Kudhi ng'anyo TSC jatim gigi. Gibedo piny to giwacho ni ere kaka onyalo diyo jogi. Gigolo jopuonj e union. Ubedo maonge pesa mondo ugoru piny. Yes, it affects the union. But mano ok onego bed ni tamowa e chopo chikewa kata chopo kuonde mane wadwa dhiye. Nyaka wadhi mbele gi jiwa duto te. Jopuonj ok mor gi weche machalo kamago. Koro weche court ok puonji. Court order ok puonji ng'ato. Kapo court order puonjo to kare jopuonj water dala te wakauru court orders odhi e klas mondo puonj ji. Koro miyo court no to mago gik matisi timo pile mwang'iyo go. Kata doctors joketnegi to kotamo gitimo gimoro amora. Court order ok en mar jopuonj kende. Kata sirikal no ok rit court orders. Housing levy donge ne nitie court order ma wacho ni en illegal. Donge ochoke. Internship ni donge court order nitie ma wacho ni en illegal. Donge dhi mbele. Koro miyo court order to konego bed ni pokowa. Watimo wawacho kaka jopuonj. Ni kwasiwuok e ndara. Mwang'anyo. Mwawacho ni mae gima wanyalo yudo. Nyaka wadhi mwachop kacha. Pok wachopo kanyo to mano is betrayal of the national order. National Executive Board duto nyaka bear the responsibility. Erokamano ahinya Orwa Jasolo winjo makare. Inyisa kanyo ni bende Stephen Yogo bende koro oseriwore kodwa. Stephen Yogo kintiere county mano ma Homa Bay in bende arwaki ni machiegni e twak. Jowete wuo Orwa Jasolo Ibrahim kanyakla kod Sam Opondo nosenyiswa ni jopuonje e counties mage osedok e skul en mana ne ok gimor. Akiani county ma Homa Bay kanyo to chal mar wach chal nada. Hinya nyaka luore koda ng'anyo mar Kuppet bang' ka nosechunge chieng' wuok tich. Skunde county ma Homa Bay jopuonje osedok koso? Sharon, adwa wacho ni adiera jopuonj na pod oikore ne ng'anyo nikech nitiere grievances moan godo mane wadwaro bed addressed. Koro mokwongo gima da wacho ni kaka nochung gino to ne beto buogo jopuonj to wang'eyo ni bende nyaka wami bende arbitrator bende time. Kawuono tarik 5 wang'eyo malong'o ni arbitration timore e industrial court kendo an gima dagomb ni mondo ang'is our National Executive Board madhi bedo e court kanyo ni grievances wa ochiko ka mondo gitebo te kaeto wawuoye e yo maler kabisa. Kaeto kwasewuoye e yo maler to wayudo kaka gigo endo wa agree gi timelines bibitimgi. Kaeto wang'eyo ni at least ka wasegen sama ng'ato puro wang'eyo malong'o ni kopuro to nyaka nibed nitie kama osetieko. Kaeto kosetieko to mano endo koro ji ndikore bas kaeto gino wa agree. Gima dwa wacho ni pogruok to onge Kuppet, ji opogore mana in terms of opinion gi yo manyocho chung godo ng'anyo. To bende ana wacho ni ng'anyo ni ok ochungi obedo suspended. Suspension gi stopping opogore mano puonjo mar ngere. Koro wang'eyo no bedo suspended mangiso ni ka ok otimnwa gik mwadwaro pod wabro dhi mbele kendo pod wabro luongo jopuonjwa mondo bi e pap. Erokamano ahinya Yogo. To wach machielo ma bende nwalose en wach motenre kod omenda ma bende jokanyo mago Kuppet
ojang'ade kwan atamalo 1.8. Wachre ni dwe mar 8 nokong'ado osara makamano. TSC nokong'ado osara makamano kuom jokanyo magu. Dibedi mano bende koro thiro umeni samoro ng'anyo makamano. Sharon, wacho ni gima rach nikech ing'eni kanyocha wadhi e ng'anyo ma is fully protected. Ikone employer safara dek to na ok gin duokowa. Mano nang'iso ni gin gi wang' mokolo kudho kendo gichayowa, mang'iso ni ok ging'iyo ni wan representatives mag jopuonj. Koro kuom mano na wachako wamiyo gi notice. Koro strike marwa was fully protected. Mano na okoromo ni mondo bad labor practices mag ng'ado union dues otimre. Ng'ado union dues no en practice marach. Ndalo mar Buina ok ng'ad ga union dues. Kendo adongo na nyalo luongo strike kata dweche 2 timiye mana union dues. Koro aparo ni ka wadhi e court, sama itimo arbitration, mano bed one of the things bibi wacho ni sa mwang'anyo. Kik chak tim gino nikech ing'eni sani nitiere yore ma employer osebedo ka gitimo ataro mar chik. Kanyocho ng'isgi ni internship en gima illegal. Nyaka sani pok gi confirm teachers go permanent and pensionable. Wadwaro ni 46,000 teachers go bed confirmed. Gima bendo miyo wadhi e strike ahinya en CPG, Career Progression Guideline, magitiyo godo magiketo hurdles mang'eny mondo jopuonj kik bed promoted. Koro wang'iso gini wadwaro ni jopuonj 100,000. Erokamano ahinya Steve Yogo, wabiro bedo kwa tudre kodi hagino ni emomiyo kupeto osebedo international, emomiyo wabiro ng'anyo ka dipo ni pod ok gitimonwa, kendo wabiro dhiro nikech wan wadil gi interest mar members go have confidence in us, emomiyo wa represent gi. Koro sama Nancy Macharia rito tichne, wan bende nyaka orit tichwa. Ka waluonge bura to nego o recognize ni one body moyier monego beni represent interest mag teachers, kendo grievances mag teachers go nego gibed piny magi address. Erokamano ahinya. Okungu kapok iloso jasolo bende kantiere county mano ma Migori kanyo. Achiel kuom weche mabende naneno mabende nomiyo kata mana ng'anyo makamano nochungi. Iwacho ni jokupet nanego bed ni udonjo bende gi remiti manyien gi iwacho ni CBA manyien, negotiation manyien gi TSC mano mar mondo mi uler ne gi demands magu manyien. Achiu ne jasolo thuolo kata insa ni opondo kata mana kinyalo mana loso nikech aneno ka sa bende ringo mar mondo min bende kik wawe yoko kaluwore kod paro mintiere godo. Wago mos. Erokamano Sharon, ago mos ne an gi ng'ikruok matin mar mtandao, but I'm now okay. Watch my CBA, a new CBA for the next 5 years. Mano en mbaka mano onego bed ni Teacher Service Commission osechako go leadership mar Kuppet. Mano bene ok gidwar timo. Mano was one of the reasons kendo mane chuno ni nyaka jopuonj ng'any mondo Teacher Service Commission owinjwa. Teacher Service Commission is a body that does not listen. Teacher Service Commission is a body that does not love peace. Teacher Service Commission en body madwaron every time or you are regi jopuonj or you are regi union. Kata things which are grounded in law. The Teacher Service Commission does not listen. Kata kamano kanyo ng'anyo rumo to nyogi yie gi leadership marwa mag Kuppet ni commencement ma CBA discussions bro chakore ka Kuppet o submit memorandum mar demands. Kora kwayo National Executive Board ni o submit with immediate effect memorandum mar demands for the next CBA to the Teacher Service Commission. Akeni kaka jogoro duher mar mondo mi keta ang'o e tim ma bende joneba nego bed ni chwala hinya nyene TSC mano mar loso CBA manyien. CBA manyien nyaka factor in weche ma owacho gite. Erokamano ahinya mano moting'o idho jopuonje ngas, mano motimo career progression. Chal ka gima mbui. Awacho ni gik machando jopuonj kaka career progression guidelines magi nyaka bed anchored e CBA. Nikech CBA ka winjruok osebede mobedo deposited in court, mano becomes the law of the land.
gik machando jopuonj mang'eny gi promotion issues mag promotion, issues mag kata medical cover, issues mag kata matters of employing teachers on permanent and pensionable basis. Magi gik monego bed discussed and they be anchored in the CBA mondo gibed law. Erokamano ahinya, wawinjo yo makare kata mana bed ni mbui osebedo kata mana kaka iluoni achiedh nade makoni kod kocha. Minyalo medo kintiere e kaunti mano ma Migori kanyo Jasolo, minyalo mana medo mana mapiyo piyo kapok akawo moko kuom ote de bidang'. Ahinya nyaka luwore kod deductions chabe. Wach maduong' machendo ma wan go e secondary school mostly en ni waonge gi jopuonj mobedo appointed substantively mana kaka nowinjore e CBA ma 2017-2021. Nowinjore ni principals bro bedo e school ka school, deputy bro bedo gi senior teacher gi HODs ma substantively appointed. Samo wuoye kodini Migori kende ka mi example wan gi skunde madhi 280 gi wiye. Out of skunde go duto te ni wan gi principals ma acting principals wan go makalo 40. Deputies ma act gin over 75. Jogi duto te ok mi pesa mar allowances mag administration. Gitiyo nono. To ka Teacher Service Commission ka e kuwinyalo tiyo nono nyaka chieng' itho. Onge time limit moro ni miwacho ni acting en from this time to this time. Inya act nyaka chieng'. Jomoko act kata positions moko makata kobedo Orlando vacancy positions go to gi qualify nikech career progression cha odiyo gi piny. Mondo ibed deputy nyaka ibed D1. Iyudo ka ng'eny jok ma act e skunde wa makoni ni e C4 ni e C3. Matinde ni kata koland kuonde go ginya bedi. Gitiyo tich machalo gima idwaro maromre gi mar deputy onego bedi to ok migi pesa. Koro ne wawacho ni wadwaro allowances for the administrators e skunde wa duto te. Mano gima onego bed e CBA ka nikech ka ema wayudo kitiyo kodwa marach. The Teacher Service Commission ka jinyalo act forever ka ng'ato yudore ma substantially appointed tigoli kanyo. Imagine Sharon, japuonj okaw ma deputy oket acting principal nikech principal owuok kata retire kata gimoro timore oonge. Ibedo ka sama ibedo acting principal cha omiyi full powers, pesa mionge go to omiyi full powers, itiyo kendo milos school mitim gimoro amora kata mana higa 2 kata mana higni 3. Kasto ikelo principal machielo makoro substantively appointed tigoli ticha kiduoki staff room. Iparo ni ng'ano nyalo bedo gi moral mar puonjo e skunduno kendo ok nyalre. Koro omiyo wacho ni career progression ema dino gigi. Jopuonj nitie, jopuonj are qualified, to ginyalo sudo nikech adults matisi oketo mang'eny. Wan gi employer marach sawa. Owuoyo kodi kawuono, kiwuok oko mar dhot kacha to gichak gibede bura, ginono gik manowacho ka. Iyudo ka indosogi e bwo mesa. Mane gima chwanyo ji, emomiyo ok wanyal sudo mbele. Koro gigi duto wadwaro ni obed piny mondo ndikgi maler mondo wawinjre kodgi. To kata mana ndiko mowachono, kata CBA ma 2021-25 ene code. Ndiki gik manondiki phase 2 makoro wagomone ni nondiki to pod ok giluw nyaka wadhi mwagom koro ka giluw. Magi gik machando jopuonj kendo mawang'o jopuonj momiyo jopuonj wacho ni saa koro romo ma ok wanyalo dhi mbele kamano. Nyaka wabed piny mondo wawinjre gi jogi, wandikre e yo moro amora ma gimiwa timelines maler mwanyalo neno ma definite. Wadwaro firm commitment mondo mi sirikal ochop chike ochop sigo mane gimiyo jopuonj. Erokamano ahinya, geno marwa ni dwaro maru ibiro bed ka indiko iwacho ni e winjruok ramna CBA manyien mano kaluwore kod winjruok mabed michopo kanyo gi TSC. Asema ni moko kuom ote mano mapiyo piyo nyakoro Jwanga mabendi sebedo kioro ubiro bedo kuyudo thuolo mano mar duoko moko kuom ote. Immaculate Nyasudan iwacho ni Sharon oyawre uru kanyo. Iwacho ni kupeto pogore, nyithindo nowuok kuonde mopogore kasto nyathi ni e yo dok pacho to bang'e iduogi wacho ni ng'anyo chungi. Haya. Aparo ni mano gima notimore chieng' wuok tich mar jumani. Idhi mbele kiwacho ni Kupet keto jonyuol kanye, jopuonj. Iwacho ni Akilo Misori oseso e mfuko. Sama nigi luongo ng'anyo to jopuonj nowuok te. Sa chungo ng'anyo to gibedo winjruok gi jomok matin. Iwacho ni TSC osetugo kodgi. Haya, mano paro mochiw kanyo gi Immaculate. Steven iwacho ni let me tell you ni kamora mora manitiere gi jatelo kata jotelo onge chieng' ma ginyalo yudo kata ng'anyo magiyudi gima gidwaro. Idhi mbele kocho ni the truth of the matter en ni Akilo Misori ne osese mfuko ma omi gimoro mondo wuelo jopuonj kata Gen Z ne oyudo gima ne gidwaro nikech ne gionge gi leaders. Aya.
Austin Oyugi wacho ni ineno chenro makare kintiere Katito gi Mrai, to pogruok mane makupeten kaluwore gi jotelo magin go. Nikech Kenya kae jotelo dwaro mana dwach gi giwegi. Henry wacho ni TSC biro sando jopuonj nyaka karang'o. Iwacho ni intiere county mano ma Siaya. Jano maro machielo iwacho ni ng'anyo benefits mana officials mano mar Kupet. Iwacho ni ok benefit jopuonj. Jano machielo aparo na soma no mogik iwacho ni imor kineno chenro kendo winjo duond jotendu kantiere twak e wang' jowi. Iko jotelo mago mag riwruok mar jopuonj kendo jopuonj te ni riwruok e teko seche te. Ka jopuonj ok oriwore kod adiera onge kama jopuonj biro dhiye. Magi moko kuom ote ma bende biro bedo kwa somo nyakoro jwang ma bende isebedo kioro kwa dhi nyime gi chenro makama. Okungo winjo kaka jopiny oloso. To jopiny koro sewa mana jotendu e kind mamoko. Diduok mage. Anyalo wacho gimokwongo en ni ginyalo se jotendwa. But kaka wase wuoyo in one voice. Ni mokwongo namba 1 en Teacher Service Commission TSC. And the worst employer in Kenya, in the Republic, I think in the world. Nikech, all other commissions tema wan godo, tete ane jogi. Makoro shida entelo mar TSC. Entelo marach en mar TSC. Gimome wacho kamano nikech, kata king'iyo somo mar Nancy Njeri Macharia, nobedo deputy after only 4 years. Mar tich. Ondike, within 4 years, obedo deputy. Kama hua. Kogo kama watu odhi deputy kama obedo deputy very short period to odhi TSC o obedo director staffing e sub county to odhi mbele to odhi nyaka malo. Kane ndalo mane wasomo jopuonj bedo nyaka principals kan gi di Pradega Beach. Ngato obedo principal, opuonji ga chiel to obedo principal. And they were delivering. In moro masani ma TSC wacho ni japuonj ma nyaka ofeny ni ikitu imetoka wapi. Kene anyalo penji gimoro achiel Sharon. Ni mia ne telo mantiere Kenya ka. Mondo mi bed president, the qualification and degree, and you bed 35 years of age. You can lead the whole Kenya. To ni mondo bed deputy, nyaki bed iga prangwen ga beach gimbele, to nyaki bed kisi poju igni chigni prario. Mango tango. Mane sikul. Ni okinyal kata bedo class teacher. Class teacher kende ni mondo mi bedi, nyaki bed, ni kata kumi class teacher kende, to do idwa ni bed C4. C4 is this career progression is a slave. And I'm saying, ni joneb magwaneno gini. Let us run away from this thing. It is killing teachers. Makoro kwayo gi mar mondo mi career progression cha kigiketi winjiro. Career progression o kigiketi winjiro mora mora. Mara riyo. TSC now must be told. Is a commission for teachers. It's an employer for teachers. We don't have a war with the TSC. I don't know why the TSC is having a war with the teachers. In Yalobedo, look at the Judicial Service Commission. Look at the Parliamentary Service Commission. Look at the Public Service Commission. You don't even listen to them. They are hawa ndi wanatetea watu wao. Ineno. Koro TSC ni lueny ochaka en lueny temo go en mana japuonj. Ni jalueny ma TSC neno wasike namba achiel en japuonj. Nyaka koro giwe mano. And anyalo wacho ni Nancy Macharia gi joge mantiere Teacher Service Commission nyaka gine mano. To en gima late nikech majority mag jogi bende jopuonj. Commissioners from the chairman Muturi was a teacher Huruma Girls. Opuonjo Huruma Girls. To koro kosedonjo kacha to will gi jopuonj mane go staff room en koro kelo mana chike moko manyanyasa japuonj. Nancy Macharia ne japuonj. Kosedonjo kacha obedo CEO koro kelo mana chike manyanyasa jopuonj. Timon Oyucho, one of the commissioners from Seme, Wuod Jaluma Seme, ne ni japuonj. Kosedonjo kacha en koro kelo mana weche matimo nade mang'inyo jopuonj. Koro one of the things ma wabro wacho nikech kata kineno mana constitution mar Kenya, TSC was created by teachers. Through the strike and everything, struggle. Koro kaono secret commission, koro secret commission mamia serikal, koro serikal tiyo gi commission mano create mar nyanyasa jopuonj. TSC should be sober now and find out maginye ni japuonj kidhi e school mondo mi nyithindo owinj maber e school nyaka ng'i welfare mar japuonj. Kok inyal ng'i welfare mar japuonj to kata nyithindo ok dhi maber. Koro anyalo wacho ni ka wadhi CBA machielo second phase mar CBA ging'i powers mag TSC. To gingi career progression no gino gigol kabisa. Gingeni so long as you're a graduate, you can be a principal, you can be a deputy. Kamano. Kata katieko. Kata kawacho about that one. Look at the former CEO mar Kenya Commercial Bank. Oigara became a CEO. Upuonjo Martin, after Puonjo Martin to the CBO, kawe, jo KCB or trap wacho ni this young man can do something. By the age of 42, osebedo CEO almost more retire moweyo.
And he did perform so well. To bende bibi wakili kwilge retirement age bende. Retirement age bende tier at 60. Koro TSC, my plea to the Teacher Service Commission. As jopuonj waonge kode gi lweny. Why are they fighting teachers? That must stop. Koro hanno ka jopuonj wete ubende osemol ka jopuonj ntiere mathoth mabende luchenro makamanya koro mgajwa kaka yo matin haneno kanyo Donald Odoyo in bende iwacho kanya iwacho neno chenro yo makare iwacho ninja puonj Odoyo kintiere ka Chieng Secondary mane county mano ma Homa Bay ano regano kaka in bende iwacho kanyo no kusha fire kani mano tiende na okushe mano ilo short for maro kungelo no kushe kushe mano ina kopogre gi mano benan no Moses siwacho ni jogo walo most kora kani jomage macho ni walo dibed TSC koso jo kupet biyang no anena should be specific nego bed specific obonyo benade in bende wacho ni neno achiel kachiel kintiere Mikey Secondary kintiere county mano ma Migori wacho kanyo ni we did our best as teachers but our leaders wacho ni they were bought by the government en mana seyo nyiepo akeni wach mar nyiepo ni akeni wuokanye kech bedani no kamoko kuom bendo sibedo ka seyo godo jo kupet Moses Ayer wacho ni jogo goyo mana siasa jopuonj wang'ni ne odio gi manoma wamor ni sani wasego koko manyaka sirikal koro ong'eyo akayo matinya kor mgajwang bende in mintiere gweng kanyo wiyoko wil kodi jofambo mag wantiere gwenge mopogore watemo mano mar manyogi mar mondo mi winja na bende jopiny ngeni wasebedo mano ko injo jopuonju ne studio ka kanyakla kod mago mantiere Zoom yes wawinje bende jopiny bende wachango kaluore kod pogruok mar paro ma bende osebedo ka mienjo ei kupet akayo matin kik dhi mabor. Salama sana. Una feel aje at this moment right now? Nasikia vizuri. Na nimefurahia sana. Mam, unazambia nini watu pale nyumbani? Wajipange na kisasa. Niliona hii mchezo kwa Inoro. Nikafuatilia. Sasa naingia upande ya Pembio. Naweka 724177. Kahamusini tu. Sikukuwa nimecheza ati sana. Hapana. Na nikawa mshindi. Kila wiki shinda kila mwezi shinda mamilioni. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get Our Father. Huyu ni Dan kutoka Meru, ndio mshindi wetu wa 1.57 million Kenya shillings pale kwenye jackpot. Uliekelea games ngapi? 13. Na ukashinda zote? Kabisa. Wow, goodness. Nilikuwa na shilingi 49 kwa account. Nikaona nicheze hiyo midweek jackpot, nikapata 13. Naweza tu bashiri na ingiane. Una plan kufanyia nini hii do Bazenga? Kuinua nayo biashara zangu. Kwa wale wasio ambao hawajaweza kucheza shabiki, unaweza taka kuambiaje mzee? Azindi kucheza shabiki ni ukweli, azindi kucheza hata wao watakula kama venye nimeipata yote. Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot. Chambua game zako 13 safi, alafu wekelea beti yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot. Pia wewe tukuite milionea. Mina dai wote twenda hivi tubeti. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLPA 671. Tugo koro eka iyo chacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachie. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye no waketie pile wacha. Nia ne ngima nyar kochia, kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne jiere ya elak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano ka ero
mahero walo. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakorongo jong machiegni kendo meno kang mogik wadongi matine dakika 20 mar mondo mwatiek chenro makama gisani ka wadhi nyime gi twak makama. Steven Yogo kintiere county mano ma Homa Bay, in beda chaka twak kende twak mano kaluore chutho kaluore kod dwaro mano mabende koro jokopet dwaro e kinde mabende koro gindiko CBA manyien. Achiel kuom okenge mabende aneno ka jopuonj osebedo ka ywak ne promotion kata mana idho ngas jopuonj mopogore nyaka sani naneno kanyo jopuonj maromo 51,232 osebedo promoted. TSC wacho ni to effect more promotions once parliament avail funds. Mano ka od bura maduong' mapachoka biro bedo ka osechiwo omenda. Kopogore gi mano bende wach machielo en wach mar transition to CBC. Wach mabende osebedo karamna ka kelo liet mopogore. Akiani Yogo inyisa kanyo ni net mari chaka gima wach tudruok mari ngene na tudruok mari bang'e wabiro bedo kwa Lucio Makaro. Roger Solo in mabende kora dwaro mar mondo mi duok penjo makamano. Yogo ka oseloso tudruok mare wabiro bedo kwa tudre kode Makara. Gima wadwa wacho kaka officials mag union ma jopuonj en ni transition to CBC ni ok bi timore ka jopuonj onge. Nikech gimotimo sani iyudo ka jopuonj nitie jopuonj achiel, ariyo, adek manie public institutions. Gima ne wawacho askupet ok wanyal foso sirikal ni ondik jopuonj. No. Gima wawacho ni ok wadwar casual workers in teaching profession. En illegal chiko kuyie gi wach machalo kama omiyo sirikal nyaka transit jok mane ni kanyo to permanent and pensionable terms. Gima waneno kano bedo sign mabedo wang'o jo JSS kabisa ni sirikal ogolo pesa mar retooling. Wan no wadhi gomo nikech ne onge retooling. Wan no wadhi gomo ni jok mane kanyo ma casual workers go wadwa ni obed employed into permanent and pensionable terms. Mano gima wang'o jo JSS go maratad githin tich gin go mang'eny pesa bimiyo gi matis ka kuyieyo to what expect ni mondo gi deliver as sika ok nyal timore kamano. Nyaka wadog piny wanyis sirikal ni ma en discrimination maduong' ma oge chik moyie godo. Jogi duto te nyaka keti e permanent and pensionable. To wasewuondo gi moromo nowacho ni higa achiel oromo chako wach ni renew contract uchako bed higa mar ariyo ma be koro rumo iwacho ni gini pesa biro biro nyaka January to ng'ama nigi hakika ni biro timore. Aparo ni watugo gi jopuonj gi waketo gi ka gi jomoko maonge somo mariek kata pachgi ok ti maber nyaka wadog piny mondo wang'e wachni. Iwacho wach promotion ni 51,000 osebedo promoted. Ding'e ni chakre 2014 ema notime promotion mag jopuonj malong'o nyaka ndogi 2023 ka. All that time onge gima osetimore mana japuonj achiel ariyo 51 gi kaka sama no wadhi gomo no wang'e ni 51 osebedo promoted but 130,000 yawa mano ODM rally 130,000 is an ODM rally. Wawacho ni jogi duto te nyaka bed promoted. Yawa jomoko osebet sagne 15 years 21 years SM job group nyaka nyathi manyi puonjo biro makali mabed jatendi. Mano betimore demoralized lot. Wadwaro ni mondo tim gimoro mondo gibed promoted. Ok wadwaro ni warito ni nyaka chieng' moro pesa bed allocated. Parliament wang'eyo ok bi allocate pesa no ka onge gomo. Sama gomo ni ema gi allocate gigo. Donge kata pesa mar CBA ni ne onge koro wakanyo. Donge John Mbadi manie treasury nyocha wacho ni pesa mar interns go ko bedo budgeted. Koro wakanyo. Owuok nikech gomo. Kokwa gomo to pesa no bibiro charo. Erokamano ahinya kuom pachi. Bende wach machielo manyanya nyaka walosi okungu. Yogo ka ono biro ang'e ni bende biro bedo ko uloso kotende kod mano. Yogo bende nyisa noduogo. Yogo rami thuolo mos ahinya weche mag tudruok osebedo ka kila chiedh nade. Yes. Inyalo mana bedo makare mar mondo mi koro wawinji. Ibed mana makare. Idok mana gi chien. Yogo dhi mbele. Aya. Sharon awinji dede mbele awacho ni gima ok wadwar maduong' en sando japuonj nikech ing'eni kanyo cha waneno ing'eni TSC manomiyo wang'anyo
ne CBA nosebedo deposited e industrial court mangiso ni ne en binding for the three parties. Koro gima nonego timre ni kane chopo July 1st to gi effect pesano. Bedo ni na gi ng'wony ma ok gi implement pesano nomiyo wang'anyo. Mar ariyo iyudo ni pesa mag third party deductions, pesa ma ing'ado mag banks, ming'ado mag SACCOs, iyudo ni 2 months urumo ka ok obedo remitted. Koro japuonj bedo the laughing stock of the society ka CRB blacklist gi. Gino nyocha obedo no malit momiyo no wang'anyo. Kae to confirmation mag teachers gendi ok wadwar ni japuonj obed jatich mar lwedo ma is a casual laborer. Jopuonj gi no dhi as interns kendo na gi train as interns ka gitimo teaching practice. Koro sama gibedo employed, wadwaro ni mondo gibedo employed permanent and pensionable, ochul gi pesa malong'o 17,000 en pesa ma ok nya sustain a graduate. Koro gima wadwaro en ni ka japuonj osewuok to bed confirmed as permanent and pensionable, emomiyo wadwaro ni ka gi confirm the 46,000 kik gichak ting mistake moro ni gindiko interns kendo. Kendo sirikal mar Kenya ok onego wuond ji ni gindiko jopuonj to gindiko jopuonj ariyo ni mag JSS. Sani endi jopuonj nyithindwa mag JSS mane grade 7 and 8, though that is a generation that is wasted. Giwito kendo waneno ka jonyuol dhi lalo nyithindgi mane generation no. Ta wadwaro ni mondo jopuonj ondik permanent and pensionable. Emomiyo nje wacho ni mondo chak ndik 20,000 teachers. Gi promote 130,000 teachers nikech sami miyo japuonj promotion obedo motivated. Koro mago gik mane wadwaro. Stagnation wadwaro rum. Job group C5 D2 wadwaro ni mondo wuogi mondo ji obed promoted pay. An gosiepena kata mosegona sime kaendi ma osetieko 17 years e job group. Nyocha neno ka citizen moko koro wuok. Ka gima wan owuon ok wa represent nikech ing'eni ya kadipo ni the employer ok winj duol mar union to jopuonj koro wuok iwa ke TV kendgi. Wadwaro ni gi respect ni jopuonj gi noyiero unions gi kendo unions gi onego bed ni gi listen to. Mokwongo akwero Nancy Macharia gi the strongest terms manyalo ni owe ka wiye basoso e kuoyo koparo ni grievances mag jopuonj bro dhi away. Let her engage jopuonj or engage unions, then was sign a return to work formula, mais binding, mabro bedo implemented, man get timelines. Nikech ok wadwar ni wacho no wacha, sane wayudo ka nitiere gimiluongo ni acting allowance. Jok ma osebedo HODs, jok mosebedo kaka acting deputies gi acting principals ok migi allowance. Gi wacha in a promissory note ni gidhi chako implement. Wadwaro ni ka wan e labor court kawuono, to gi wach malong'o ni gibiro chako timo gini karang'o to modalities mage mibichulego mondo jopuonj ma act gi oyud allowance. Koro wadwaro ni wane dongruok. Mane momiyo chunywa pod lit kendo kadipo nono ni TSC pod biro kawo the unions for granted as Kuppet pod wabiro wuok oko mwang'any wamiyo gi mana 2 months. Ka ok gitimo mano to pod wabiro bedo on the streets. Wang' ne Kuppet nong'iso ni wan Kuppet International. Kendo uneno ka we colored all the towns and cities ma Kenya kaendi, we colored it golden yellow. Mano kende ng'isi malong'o ni sani endi wasebedo gi duol kendo wayudo support from our teachers. Wago erokamano ni jopuonjwa kuom wuok gi teko gi te kendo gi demonstrate taonde gi motegno. To gima bende mora ni onge japuonj mane oketho gir ng'ato. Always strikes and demonstrations and picketing mag teachers are always peaceful. Mano en puonj maduong' mwamiyo piny ni kata ka dipo ni ji gi owang' to itimo gini nendo gi yo moro malong'o maonge ketho gir ng'ato. Kane wa demonstrate Homa Bay go Yugis chieng' chiro, kata nyanj ng'ato ok onyon, kata machunga ng'ato ok okwal, kata looting moro ok otimore. Mano is a clear indication ni wan watimo demonstration kawa yuak mana ni kaka sirikal sandowa. Erokamano ahinya Yogo, wawinje yo makare. Ang'eno kungo ni dwaro medo gimoro kotenore kod wach mar third party deductions mabende nyaka sani koro en wach mabende noseket kare. Anyalo wacho ni third party deduction jopuonjwa nitie nyare matek ahinya nikech ing'eni inwang'o ka ng'ato kawo loan gi bank kata sacco to TSC koseng'ado pesa cha nikech ing'ade from the point ma giyude. Koro pesa ni ok ter ne bank ok yude
kata tax nitie jopuonj chulo tax. Tax ok bed submitted to the Kenya Revenue Authority. Koro sama jopuonj dwaro services moko tinyisi ni hapana in e CRB. Tiwacho ni CRB oketa nade. Kendo gimomiyo nwafwenyo gini kano chopo dwe mar 8 jopuonj mang'eny ochako nwang'o messages ni loan mane kao in arrears of 2 months, arrears of 3 months. To in arrears mane kara jotiezi kano se kao pesa cha to ok giter third party deduction. Mano is one of the things momiyo nwang'anyo. Koro kane wang'anyo to nyiswa ni koro third party no oseter up to date. Kendo kineno kata mana jo Kenya Revenue Authority jopuonj hinyore kabisa. Sama gitimo iluongo ni tax returns. Madhi timdo giko dwe mar 6, 30th of June. Idhi nyisi ni in garias mag tax mapoko chul. Mapoko chul nikech ang'o? TSC poko submit tax mari. Koro jopuonj wuok e staff room dhi Kenya Revenue Authority offices mondo mi gibed cleared to. Ka gichopo kuno iwacho koka TSC oketo desk kanyo nyiso ni ma wabro kelo. Koro conmanship mantiere Teacher Service Commission. And I want to say that there is a lot of incompetence. They are very incompetent. And that incompetence ema wango jopuonj ahinya. Koro the Nancy and the team let her do the work which they are being paid for. To kapono ni ogitimo gigi magi gik malit. Kendo I keep on telling teachers ang'eni joma ng'eny nyalo wacho ni jopuonj wanono. Jopuonj we achieved a lot. Nikech this is the only time majino ni kana jopuonj secondary ni kod powers. That was an achievement number 1. Number 2, ging'eyo next time kwa lungo gino to wase pimo gi wase neno our strength. Ing'eni kidhi e lweny kidhi dwa dhi rakore gi ng'ato ikwongi rakore gi ng'ato teko ne ng'ane ni kanye be ite koso ng'ane nyalo goyi piny. No warakore kod gi chieng' chito aneno ni kara wan gi teko walogi. Koro kata bedo ni na obedo withdrawn to we still have powers. Kenda nyalo nyiso gi ni let them do things to gitim gimoro ma increase our activation energy. And when we act this time round we'll be very ready to lose everything. To donge ni ng'anyo to okonyal dhi nyaka jotendu luong ng'anyo. Nyaka to okonyal dhi but wane mwa push jotelo mondo miyo mondo luong ng'anyo no. It comes from the branches Sharon. Nikech kata mana ng'anyo mano dhi mbele ni. Tong ni the National Governing Council nyocha onge. Ng'anyo dencho kodhi mbele. But National Governing Council gi pressure manwa keto ne lead jotendwa e gin ng'anyo no bedo. Ne gino ni koro kamuchopeni. Kane gigo kura gin National Governing Council gin ji 78. To jiro ka ji 78 go kura teni nyaka bedi. Mano strength maro. Ero kama na aka ote bange wano bedo kwa winjo paro mogik mabende untiere kama na ote maro mogik mabende untiere goda hinya nyene jopuonje mabende feel demoralized ka gintiere skunde mana kanisa wacho ni ok gimor e kinde mabende koro gidok e school mata mara dek nyakoro mgajuanga penj bende chako penj mar KCSE chako kanyo chintari 22 mano mar dwe mar 10 mano dwe mabiro aya hasomote bange habiro bedo ka winjo ote mogik mabende untiere godo na jopiny kanyakla kod jopuonje kanyakla kod jo union donge Gerald Doner kintiere county ma Homa Bay wacho ni jopuonj ema sirikal owinjo ng'iye wachgi moloyo nikech chakruok mar dhano en japuonj. Okay, debate more a teacher is better than a doctor. Haya. Popogre gi mano mulo nyangi wacho ni problems mag education thoth maratari. We need dialogue to sort out all issues affecting education sector fully. Wacho ni TSC should be careful because the agenda in Kenya is to abolish TSC or to have it domiciled in Ministry of Education. Iwacho ni ino mulo nyang Migori clan. Ero kama na Jafeth, iwacho ni mama mwalimu Oure Jafeth kintiere Suri, Migori County. Iwacho ni Kanansi Masharia okudo winjo wa tokare onge gima wanyalo timo. Mak manandara emakoro nyalo konya. Ote machielo William Stanley Odera hasoma na mogiki iwacho ni hamna umoja nyinyi walimu na umoja ndio nguvu. Dibedi ni uonge kod umoja chakodi jasola chakodi wach mar riwruok makanyakla ni umoja ni dibedi ni uonge go emomeni koro yudoru kama tek kama goch ni mugi kwatieko jasolo kintiere he county ma Migori adieri man kende en ni de waonge gi umoja no to gom mana uneno chadok uneno umoja no nitie kendo wariwore motegno kendo wariwore parachiel kwa wacho ni this time to nyaka Teacher Service Commission come down from the ivory tower mondo giwinj jopuonj koro mano to nitie to gima da wacho mogik ne jo National Executive Board barwa momiyo jomoko bedo gi paro moro ni samoro ng'iewa samoro basha moro nolokore nikech gima tendo jopuonj Sunday wawuoyo motegno kabisa mo wacho ni gini dhi mbele ma ile iwe ni wadu
to ni ka gik mande to olokore. Ing'eni kae momiyo jopuonj moko nyalo paro ni nitie gimoro motimore. Kizungu moro nitie miwacho ka ni they have gone to bed with the employer. Somebody is not wrong to believe ni something may have happened. Ok inyalo wacho ang'o motimore between Sunday gi Monday ma oloko paro. Kae machiendu, koro adwaro kwayo jo National Executive Board marwa motelne ga kelo Missouri ni nyaka gibed strong, they must redeem themselves mondo jopuonj obed gi trust e gik ma gitimo. To ok nyal timore kamano. Jopuonj gi owang'. Kok nyal timore kamano. To samoro kare paro moro ma jomoko bende wacho ni we need new ideologies at the top. We need new leadership at the top no. Bende wanyalo para nikech nyaka gibed piny ma giket footgi down mondo gi represent teachers of Kenya. Ok giwuone TSC, ok giwuone Ministry of Education. Gin giwuoyo gi jopuonj. Ka jopuonj owacho ni pod odwaro gombo, to wan mane gima wawacho. Koro miyo wadwa kwagi gi all the wisdom margi, ginyon tiendgi piny mondo gibed firm, mondo gi represent jopuonj maber mongirore, mondo kik wabed gi paro moro ni nitie kaka ing'iewogi kata nitie gimoro matimore. No. To mano bende wanyalo bedo gi paro machielo ni kare it is time for new ideology, new leadership. Onge gima mono waparo mano. Erokamano ahinya Jasolo kuom yudo thuolo mano mar to kodwa achiel kachiel. Samo Pondo kintiere kaunti ma Siaya, wachni mogik debe dang'o kaluwore gi thor wach marwa okinyi ma kawuono. Erokamano Sharon. An be katieko on the matter of CBC. Gima sirikal nyaka ng'e, there is nothing going on in our junior secondary schools. Okwanyal bedo obsessed gi physical infrastructure to waonge human resource. Okwanyal bet gi obsessed with physical infrastructure and we don't have human resource remunerated the way it should be. Okwanyal bet obsessed gi building classrooms and then we put intern teachers to teach in those classrooms. Demotivated intern teachers. Adwa wacho ni there is nothing going on in junior secondary schools. In conclusion, adwa nyiso our National Executive Board ni nyaka gi improve on their communication systems. Kako Jasolo wacho, on Sunday we were very hot and some of us traveled immediately after the National Governing Council meeting to come back to our branches to organize demonstrations massive, and we did. After just 24 hours ndio ng'anyo rumo without any form of communication. National Executive Board mag Kupet nyaka improve systems mag communication. Then nyaka be wabed gi protocols ma orderly. We must have orderly protocols so that kata ka ng'anyo rumo Secretary General Orlando ni ng'anyo rumo, so the matter ends there. Oktime in such a manner my branches are dissatisfied. Maka Secretary General Oseloso, Tiyudoka, some other officials kendo timo other press conferences ka counter ginoma Secretary General Osewacho. Thank you very much, Sharon. Erokamano ahinya Steven bende kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa e thor wach makama. Atieko di kintiere county mano ma Siaya. Atieko di yogo kintiere county ma Homa Bay. Ine makora atieko di gine mara ni winjo makare. Wachni mogik debe dang'. Sharon, adwa wacho ni Kupet nigi the largest democracy. Kendo Kupet kaendi makatan kaka yogo the spokesman mar the county oyiene japuonj mondo pengi kendo wach kaka odwaro. To sami wacho nendo critique michiwo nendo becomes fodder ma build wa. Koro gima duong' madawacho ni nitie article 22 mar the constitution ma wuoyo kuom industrial action gi dispute. The National Governing Council ema guide the Secretary General ni koro duong notice. Kaka nwabedo mwawacho ni koro chiw notice mar strike. Koro nyocha wa expect ni the National Governing Council bende chako pro guide the NEB mondo ng'e ni koro this is the time to suspend it and then we give dialogue a chance and this is the time to unmute it again mondo wachak wadhi mbele. Koro at least kanyo na wecho bede moruogore to wang'eyo ni to air is to human beings. Collective responsibility mwabedo godo kaka delegates ma Kupete madwaro ni podo bedi. National Executive Board na nitiere dhano ochiko manobedo e meeting ma tarika ma Monday. Koro wang'e malongo ni okwanya wacho ni nitiere ng'ata achiel ema nochiwo pronouncement. The 9 are all liable. Nikech sama wasebedo gi dhano abiriyo mobedo e meeting to ng'iso malongo ni there is a quorum.
kata branch wakaendi ka wantiere 14 people samwasebedo gi dhano 9 in the meeting. There's a quorum and there's a collective responsibility. Kuom mano adawacho niya wa improve on kaka wa disseminate information kama nyalo bedo ni weche odhi marach wadwaro wa correct kendo at least we should be ready to be corrected mondo wa improve nikech kupet sani osebedo international wadwaro ni mondo bed gi moro motegno to kendo sami neno ni ok wabi rely on other unions for us to be strong. Ingeni kanyo ching'iyo nyochi neno ka our brothers mana kotieko yogo thuolo ma yowa wang'wa mana mogik kotieko thuolo oseng'adowa. Yogo to ayi opeto wuok ma wan bende wacho ni koro waluokore kata piny ng'ich kendo na waluokore kendo pon wan ready ni pod wanyalo face the government. Koro gima dwaro nyiso jopuonj, let us have public confidence with our leaders mondo leaders wago endo mondo fight for us ka ging'eyo ni chien kwendi onge ng'ama dhi nake. Koro kuom mano gima dwaro nyiso leaders jopuonj wania wabed gi public confidence on our leaders at the county level, at the national level, then give better confidence to face the enemy. The enemy here is the government and DAC. Erokamano nya Steven Yogo kuom yudo thuolo bende mar loso kodwa koro. Ibrahim Okungo inami seconds 30. Erokamano. Abonyere 30 dhi mbele. Mokwongo awacho ni amor gi gima jopuonjwa notimo Kuppet. Mar ariyo awacho ni Teacher Service Commission should respect teachers. Mar adek gendo ma very important and the policy makers they should be very careful. Nikech CBC madhi mbele nyathiwa onge gima dhi mbele schools. Government dwani mondo gibed domicile primary school, yet we are going to have 30,000 classrooms. They want to build 14,000 classrooms. We have 30,000 classrooms. Let the government work on quantity, not on quality, not quantity. We don't want quantity, we need quality. Erokamano ahinya an mana gino marwa ni dwaro wuote mabende osebedo kora mana kuchwa libro bed kiketo gire miti manyien moko dwa kaka progression ka ikinde mamoko koro ibro bed ka hithi choko gino marwa ni joneb mag National Executive Board. Sharon gimana wacho mogik. Next time ada kwayo National Executive Board and National Governing Council. One kawa luongo strike to simbe akelo simbe jogo te onego bed ni wakao to retain nyaka strike room koka wadwogo ne gisimbe kikiluonge every time kamano. Aya waningeni wan wafwambo to wakeyo koro wan wang jopiny koro kapo nono uchafu luongo ng'anyo wan ng'a opro mana ketika kaka wanagoni erokamano ahinya bende Nest TV na Sam kanyakla kod orwa mar yudo thuolo mano mar twa kodwa kaka TV mar Ramogi Semo ng'ado nyaka korga jwang jopuonj mabende na luo chenro makama erokamano ahinya kuom kete e TV mar Ramogi dakika ne dek mar mondo mioro msabich mar onyango gikanyo bende makilo we giko mano mar chenro mar mbaka oromo chenro makama nyaka korga mana ka pile wuok tich nyaka chieng' tich abich wachako sa 10 mar okinyi nyaka rom kanyo sa abich mar onyango gi thor weche mopogore opogore okinyi ma kawuono kan kenda nantiere gi nyadendi Joyce Oduor akwayo ni mar mondo mi bed go odiochieng' makare orechuru masani nyinga Sharon Ong'ao.